Nairobi. Jalar kom mar AUC Raila Odinga koro siemo wang' jood bura kuom mako chung' mabiro rocho mokalo chenro mag loch gwenge motenore kod pok mar omenda. Odinga nolero ni ywaruok e kind od bura mar Senate kod mano mamalo ewi omenda manonego orne kaontis ok en gino maler kendo winjore olos wachne mapiyo kaka nyalore. To kaka jafwambo maro Omenda leronwa, winjruok machwalo omenda maromo kwan atamalo 50 ni chal kama biro keto chenro mag loch gwenge kama tek. Bang' lil kuom thuolo malach kendo koso wuoyo e weche ma idewo mamulo kit telo mapacho ka, Odinga gikone to nobedo kod twak gi jofwamb weche e apize mabuore ka. Kae jatelo nohum ahinya kod chung' mar od bura mamalo ma oramo ni duol mochung' ne chiwo omenda ne kaontis CRA nyaka bi chwal mana bilion 380 kata kodoko ni Senate to nopuodho bilion 400. The National Assembly is going all out to reduce revenue allocation to counties in complete disregard of the Constitution and the recommendations of the Senate. This move is not only illegal and unconstitutional, it also sets an extremely dangerous precedent, which, if allowed to stand, will lead to a slow but steady strangulation and eventual killing of counties. The National Assembly must get it very clear that revenue allocation to counties can only go up, not down, unless the intention is to kill devolution. Gesani thoth counties gwanyore mana gi pado wira ni omuom mar chopo dwaro margi podi okonyono agulu margi. Gino ma Odinga no ywak ni biro thiro mokalo loch gwenge mobalo kod dwaro mar katiba mapacho ka. The result of this unhelpful and unnecessary deadlock is that the operations of the already strained devolved units are moving towards a standstill with critical services in jeopardy. This unlikely and unhelpful fight over allocation of revenue to counties threatens a shutdown at the counties at a time Kenyans need the units to function optimally and help boost the country's increasingly fragile economy. Ticharia mar jumani aput ma onywando od bura mar Senate gi mano mar od bura mamalo norem chopo e winjruok ni higa mar omenda ni omuom marom nade ema obenego chwal ne counties. Odinga nomedo chiwo siem ne od bura mamalo. Execution or implementation of programs has never been and can never be the job of members of parliament without creating a serious accountability crisis in our governance system to the detriment of us all. The National Assembly must do the right thing and work with the Senate to get the correct amount of money to counties. Od bura mamalo bende osayawo bade ni omenda mag kongo apaya mabende ong'ere kaka road maintenance levy onego koro bed ni e bwogi mana kaka gulu mar CDF. Gino ma Odinga okwedo sidang'. The members of the National Assembly are also scheming to dip their fingers into more executive projects like road maintenance levy fund at the national constituency level, in addition to the National Government Constituency Development Fund and the National Government Affirmative Action Fund. For the very little work being done in the National Assembly, the Assembly is most of the times empty. There are no debates taking place in that parliament the way it used to be when we were members of parliament those days. Kata kamano jatend migawo mar omenda mapacho ka migosi John Mbadi kane ochopo e nyim od bura mar Senate ne ochiwo ler gimomiyo pok mar omenda go ibiro chwalo e kidieny mar kwan atamalo 50. Siem mager mar Raila Odinga ni od bura mamalo biro mana seche ma counties mapacho ka ywak ni gionge kod omenda ma ginyalo tayo kod chenro magi mag dongruok. Kata kodoko ni noket aput mar kelo winjruok e kind od bura mamalo kaachiel kod mar Senate. Gima ber moseneno nyaka sani onge. Omenda, Ramogi TV, Nairobi.